Koro kaka piny owacho chugore kidienje adek moting'o bad sirikal maduong', od bura kod bad migawo mar doho, sirikand William Ruto ineno kama osetemo mako od bura e thuolo mar higa achiel mosebede e apis. Ruto osebedo ka yudo yot mar neno ni chike modwaro osir gi od bura mamalo kod mar Senate bende. Kaka jafwambo mar Walter Nyambaga lero, kata mano tend ute bura goeko bende chalo modok kor ka kore. Tok yiero maduong' mar higa 2022 mokalo, ne koro nyiso giko mar od bura mar 12 kendo chiwo thuolo ne od bura mar 13 e bwo sirikal mar Kenya Kwanza. Od bura mar Senate kod od bura mamalo osebedo kod weche mapek matimore e kendo oganda osebedo ka biwo seyo kuom jatend piny William Ruto ni man kod lwedo kuom gigo matimore od bura. Ruto nenre ka gima chiko od bura mamalo to kod mano mar Senate gino maketo od bura timo tijene ka ok ochung' kar kendgi. Chunye hie to en odwa ni mondo obed no nyalo control bunge ma oyud ni koro nyayudo ariyo wi adek mag jobunge. Yiero mar spika mar Moses Wetangula e kaka jatatwak e od bura e kweth mathoth mane owinjore yud lemono ne apoya nono tugo moro mar tapo ne otimore e kind Kenya Kwanza kod Azimio ma Kalonzo Musyoka kod Kenneth Marende ne ok oyudo lemono. Kapok odeko, Wetangula ne ogolo ng'eto ni riwruok mar Kenya Kwanza ni kod kwan mar jo od bura mathoth maloyo Azimio e gino mane okelo mene kind Kenya Kwanza to kod Azimio e od bura. Mana kaka ipimo kod Otinda Molo men ja od bura mar Rieda e kata odoko ni apisi marango duond buche mag siasa pacho ka to ne wach nogoyo nyang'eng'a. Spika noyier gi jomok noyombo e namba mar ji, nikech king'iyo maber tibro yudo ni namba mar jo Azimio ne ng'eny mohingo namba mar jo Kenya Kwanza. E tiyo kod ledhi mag siasa mag jatend piny kata kamano bende kaka Kenya Kwanza ne oyudo lemo mar kweth mathoth e od bura, lemo mane omi Kimani Chungwa to jatend kweth manok e od bura ne omiyo Opiyo Wandayi. Ni parliament obed independent but politically weche mag siasa nyaka pang kaka jogi dwa go mpira. Mbaka ne medo nyolre limbe mane jatend piny William Ruto timo apoya e od bura tarik 6 dwe mar 8 e kar seche mag migago e kama jatend piny ne ochopo kendo mulo mogo kod jo od bura e gino mane okelo liet. Kata kamano omulo Junior ma en jakanye od bura mar ANC okoni Ruto ne keto mana machiegni jo od bura. Kech Ruto yier gi jopiny, wajumbe bo yier gi jopiny, to Ruto ng'i gima dwaro. Ing'eni sache modwaro ni agenda ne okal kendo dwa ni plan mare mar bottom up mondo dhi maber, nyaka ibed machiegni gi parliament, nikech parliament no ema biro loso ni sheria ma biro miyo gigi giringo maber. Ruto bende ne oluongo romo kod jo od bura ma Kenya Kwanza ma omiyo gi lai mag pogo lemo mag kamiti e od bura. Jatend piny ne ogwelo jo od bura mage kar jot ma jatend piny kendo miyo gi chik mondo gikal chik mar omenda mar 2023 gino mane jo od bura kalo kata bed ni moko kuomgi to ne jor kendo moko e kaka ja od bura ma Kiambu Anwar Muradha to ne okawo chung' matenge. President William Ruto bedo ka karomo gi parliamentary caucus mage. Tingene samoromo kod gito nyiso ni magi modwaro. Kora apart from sharia mantie moket ni arms gi onego beni pogore, nitie politics be, nikech ing'eni nyaka go cards, nyaka go chess kaka dwarore. Ka in gi numbers e parliament to in gi advantage, nikech nyiso ni ing'eni parliament ji timo gimiluongo ni voting. Sama gitimo voting ka in gi namba yot mondo ikal policies magi mapiyo piyo. Adier maduk sani en ni od bura obed mar Senate obed mar National Assembly sani ichiko gi jo executive gi piny owacho. Ker control majority to gidwa ni gi control nyaka minority bende, mamano ok oluwore gi chik at all. E kaka weche ne medo medore wi kaka ta weche od bura, yiro mar jatend piny ne medo bedo kod lwedo e od bura ne oyangore tarik 26 dwe mar 6 e kinde mane jalup gavana ma Siaya William Oduol ne otony thich oko e nyim Senate e kendo kweth Kenya Kwanza mane ni opara manyime e chung' kode. Koro gima notimo ok no opimo ne gi yamo, no lobby gi, nikech ng'eni dino koluongo gi mo explain ne gi gima gidwaro. I'm very sure ni MPs dino tamore, nikech ing'eni gima Ruto temo timo maber, gima ber kode leadership na ni en iluongo ni hands-on. Oketo lwete gimoro amora. Koro nowuoyo kod gi mo explain ne gi ma jogo oyie ni enyewe nyaka wachol pesa mang'eny. Kalore kod auka makudhe od bura, moko kuom jo od bura mag Jubilee kotelne kod Sabina Chege ne ochako wuoth ndeme kendo chako tia chwiny kod jatend piny William Ruto. Azimio kod ichwang' mare ni ong'udhe oke lemo mar jalup jatend kweth manok e od bura e kendo wile kod mak mwenje
Kata kamano, Spika Wetangula ne odiro wach Azimio no e bwo lalo nyaka kawuono. Nwakete kaka deputy whip. Kano osechopo nong'ado ni gin gi jo Jubilee gidhi tiyo gi joka, leader wa mar minority nowacho ni mondo gol nyinge mondo ket nying Honorable Mwenje. Nyaka sani Spika pod obet e gino. Ing'eni ka ng'ato osebiro mo obedo loyal kuomi mowacho ni odwa tiyo kodi mosekalo odok komachielo, ing'eni kanyo ok ane lwet Ruto wuon to ne oketo ayanga ni odwaro kweth mag jogo maketo sirikal tesre. Kata kamano, Azimio ywak ni nitiere thoth mag jo od bura mag Azimio mosebolnegi oduma kendo tar kata tenga mag jatend piny sani oumoge. Koro gima ng'eyo ni gima Ruto en focus nikech odwa no kete tesre. En wach miwuoro ni William Ruto wacho ni en odwaro jo opposition motegno, kendo momiyo wacho no dwa ni mondo waket kom miluongo ni leader of official opposition e bunge kendo wakete pend chik. To samo wacho kamano no totema hinya mondo wabunge moyiere opposition mondo ng'adi mondo tikode. Matin ni mache en wacha ok en wach mokete chunye. Kuom tiyo machiegni kod jatend piny William Ruto, moko kuom jo od bura kaka mag ODM koro osekaw ni gi okang' mar thich gi oko e duond bura mar ODM. Kamoko to osego fwai mar milion 1 to duond bura mar Jubilee to osechwalo ote ne Spika mondo mi thul oko Sabina Chege e kom mare mar jalup jatend kweth manok e od bura. Ibro yudo kendi neno pile ka ker mar Ruto tema hinya ywa jo Azimio mondo dog kore. Gisani jowa manoyiere ODM madhi aboro nyocho ywayo mondo kore. Jatend piny William Ruto bende osese kuom chwe sidho jolup jotend migepe 52 e kata odoko ni od bura ne odwoko ne listi no kendo lero ka od bura ka olero ni chike ne ogogi opingo. Walter Nyambaga, Ramogi TV.